Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua moni ok obigwe tao kaka jalo jatend piny Kenya kabende okoni oseyudo ripode mag moko kuom josiasa masawa mar piny Kenya matemo dhiro agenda mar gole apisi. E twak mare kod Inoro TV, Gachagua bende wacho ni en oseyawo bade malach mar wako Raila Amolo Odinga kod lange e sirikal margi. Jafwambo mara Walter Nyabaga ntiere kod ler mathoth. Ni uhoro ka oloso kod tong wang' jowi mar Inoro TV e dho Kuyu. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua wuok oko kawacho ni ewi midhiero mokwako Kenya en owuon osebedo ka ong'ado rieko ne sirikal. Kata kamano, en yiero mar sirikal onogo mar William Ruto ma yiero ka ginyalo luwo kata ooyo. President William Ruto. An mana jalup Ruto sirikal mare, tija en konye gi chung'ne kama ohora, asume rieko kaka jalupne. Ani de haria ni the deputy president. Gachagua bende ogo bade piny matiyo kod Raila Odinga ka owacho ni otegu mane okete rangach mar kar jot mar jatend piny ne orem mako Raila Odinga kendo ponono ka Raila osechopo e sirikandgi mar Kenya Kwanza. Tukiona Raila tareda gukuhiriria ri. An ng'ama riek. Sama ne aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila, to aduoko speed chien mar keto otegu nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Gachagua medo ni bang' Raila ne siro wach mar one man one shillings. Nofwenyo ni dhok Odinga owacho donjo kode makare ewi pok mar mwandu madhine counties. One man, one vote, one shilling. Kane awinjo ka jaduong'ni wacho wach one man, one shilling to egima jowa dwa winjo, ne amondo magolo otegu ka mondo okonya e wachno. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyiso chir mare kendo chiwo gete ne jok machano thiche oke apisi mondo kuongo kapa jopiny kochayo parono moko ni wuok mana yo thurgi. Na ognya siana shinu. Moko kuom jod bura mane akonyo moyudo kombe koro olokore koda mochaya. Na gweda komera boke. Jatelno medo ni koro maino mare en manyo kaka onyalo kelo kweth mar Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Peter Munya to kod Jeremiah Kione mondo gilos riwruok motegno motel ne yiero 2027. Jatend piny noseyawo yo mar biro loso koro ji owuo. An kadwa romo gi Raila waboromo, kadwa romo gi Kalonzo wanyalo romo wamadh chai. Twenda kushimania na Kalonzo tunywe chai tukanywa chai. Gachagua bende okoni gi sani okomon kod Uhuru Kenyatta ni mar jatelo ne ochiwo loch makare kendo onge kode gi ywaruok kodgi nyaka sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV.